loch ka wuok e lor jowagunda. Ineno ka wayudo independence nwachako gi program mar yo colonial kato bas wabira bira kato Moi bang' Kenyatta. Kenyatta otiyo matin aneno en mage ne action oriented to kaja chako donjo Moi to mare ne dwa chalo gi mar gi jaduong' mantieni gidene parastatus nogore piny mang'eny nikech corruption gi tribalism makoro siekoni. Kenyatta ne onge go, koro dhi adhiya ka Kibaki nye donjo. Kibaki ne action oriented ma free full primary school no chakore ma economy odonjo e wang'i ma ji somo ne ni kare. To ka koro Ruto gi